gisino dong mana dwe achiel kende to jatend William Ruto chopo higni 2 ayanga nicha nosidhe kom mar nitiere sani tarik 13 dwe mar 9 dong mana dwe achiel kende. To penjo maduong' en niya, yiero ma pacho ka be nitiere adieri e iye? Ma omiyo wan gi wendo modhi Honorable Engineer Nicholas Gumbo mane en jaod bura mar Rieda machon kendo bende odwaro kom mar gavana. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi Engineer. Erokamano Jakasai. King'iyo gini maber, yes. Yiero ma pacho kani be nitiere gi ratiro koso oyo? In kaka ng'ama osebedo ka kede weche mag siasa higni mang'eny. Erokamano Trevor. Yiero mondo bed gi ratiro samoro bedo matek. To nikech thoth jok ma chiwre mondo yiergi e yiero gin josiasa. To thoth josiasa gin joma ok ohero ratiro. Thoth josiasa gin jok mohero hetho. So yiero wuon ok nyal ber mar yiero kata rach mar yiero wuok e kit jok ma odonje yiero. Iwinjo kata mana seche moko samoro especially jok ma dwaro siasa mokwongo. Ikoni nyathina kik idonje siasa rach. Siasa en gimoled. Mane siasa gimoled, siasa gimochido. To kamera me kamani Trevor. Gisenene chieng' ma siasa ochung' e tok ndara ni bang' ng'ato gi kidi dhane mabayo. Isewinje chieng' ma siasa ochung' e platform ni riambo dhane mariambo. Kit siasa me piny kawo kit jopinyno. Ka jopiny gin jok ma ohero koko, siasa me pinyno bedo gi koko. Ka jopiny gin jok mohero kwe, siasa me pinyno bedo gi kwe. Ka jopiny gin jogo mohero adieri, siasa ma pinyno bedo jok mohero adieri. Ka jopiny gin jok mohero dongruok biro e pinyno. To dongruok ok bi gi koko ma ng'ato chung'e e wi mitoka ni goyo. Dongruok biro kaluwore gi chenro ma jogo ma hapi osebedo maber moyudo kuonde mag telo obedogo. Iwacho ni tim go koko moloyo wach. Matin ni gimitimo matin loso ni moloyo gimiwacho. To nikech gimiwacho bende na mokwongo gimosewuok e dho ng'ato dake kawo raba miruchgo. Kako wuok no wuok. To bende kako wuok no gi piny makoro sani. Samoro wago kodi mbaka ka. Tawoni ma aromo gi Jakasai. Awarieyo kata papo nditi wadhi kuro. Wana ji ariyo. To piny masani wan gi gik moko ma wawuoyo kodi ka to sekete pache. Chieng' moro ka koro in iwacho ni mano ne pok wacho kono oyo. Jakasai chieng' mano warie papo nditi. Mae gima ni wacho. Emomiyo anyalo wacho ka wacho kama. An kaka Gumbo. Asewuotho pinje mang'eny kendo ago Nyasaye erokamano. Wan gi piny maber. Tadiera mantie en ni thoth jok mosetelo nwa Kenya ka pok osemiyo jatelo japiny mago kura ratiche. To bende thoth jok madwaro ofise mag telo. Japiny en ng'ama itiyogo kaka otiko mondo oyud kom. To ka ji sechopo kacha. Anyalo wacho kata mana koko manye wuok e Kenya ka sani. Kama nyithiwa gologi. Nyithiwa gi ne nigi adiera. To nikech inwang'o ni samoro mier mang'eny in ng'ama Nyasaye ogwedho modhi skul, abenda ng'ama Nyasaye ogwedho modhi skul. Sama wuoyo kodi nyoro nyandala. An gi jaduong' aluonge ni wuoda gi dala kucho. Osepuonjo nyithinda bich. Okona ni wuorwa pok nabiro ga iri nikech atiyo ga tich marito tachulo go nyithinda. To tama nikech aseuso dhok matieko te. Aseuso diek manyocha an go matieko te. Sani nya chako uso lopa katero ne wuoda ni wuode no ichoni masinde muliro. To gima koro hinya mogik nyithindo gi an nyithinda 4 manigi degree tan kod gi e dhot. Gionge gi tich. Gionge gi tich. Tipana ang'o miyo jotelo ok mi jopiny ratichgi? En ang'o matimore? Nikech seche ma giwuoyo gi jopiny ka gisero ombulu to dhoji mit kabisa. Kendo ichiwo ni nyaka manifesto mingi gimotamo jotelo mang'eny. An samoro ka sama linga kenda to kichiko ga iti ne gik ma jothumbe wawacho nitie weche adiera kanyo kabisa. Nitie kijana moro Woodgame kamoro ni Kanyuto ne Nyasaye osekawe niluongo no Uma Basement. Nogo thumbe. To nowacho gimo ni ka ji obed metho madhiwene wadu. Gima hinyowa ni thoth jok ma wandu gimoro tindo bire Kenya ka. Ni ng'ato paro ni kaka imedo bedo gi mwandu mang'eny e kaka imedo yudo teko.
ma wuoro dhi obedo too much. Adiera mantie kwadwa ni mondo wawach adieri, wuoro manie Kenya ni ohingorego. En wuoro. En wuoro ma excessive. Minuang'o ni samoro ng'ato donjo e parliament, an kata gi jok man wadonjo e parliament, ka wadonjo higa mar 8. Tich mosetiyo en tij siasa. Onge tich moro amora mosetimore. Samoro kiwinjo kata hape koro ber mo oting'e malo motere koro bedo mana minister. Tinuang'o ni higni gi manyo bedo higni kata ng'ato osebedo pok oromo higni 20. Ng'ano osewuok from nothing, sani koro wacho ni en gi billions. Gigo wuok kanyo. En gi mwandu marach. Ma too much. Wadwa hero mwandu to me, an kaka gombo. Gi pacha wuon. And I'm not saying ni pacha no is universal. Siasa en gir tuonruok. Kineno ng'ama odonje siasa sani, ang'eyo ni kata mna unjo lendo. Samoro dho undong. Ibe samoro dho gidong. Yane na wuotho. Yo papoditi. Awinjo kiluogo ji kado Trevor. Aparo lab dho gidong. Ano kan mna uwode ya injini ya. Waburo ketie turubim. Kwa neno kakode ni. Koro woche ni. Olokre kiyomi ng'iyo magato gologo wi. Wakodi jakasai. Kaya waburo noni. Gima ketho Kenya mana diera makende en wuoro ma too much. To shida mantie inwang'o ni ng'ato biro bedo gi mwandu gi nikech bende gin mwandu moko nwang'o yo maler. Jok mang'eny e Kenya ka mosebedo gi mwandu too much. To be jopiny deo bang' tho kata mwandu ok oyudo yo maler. Well, ing'eyo Trevor, ng'amo denyo wuondo yot. Mano gima nyaka ing'e. Ng'amo denyo wuondo yot. Sani nye ncha na yudo nyathi university moro na wuoyo go chieng' tich abich. Nokona ni bendi ng'eyo ne thoth nyithindo manodonje parliamentary program bidu moro auchiel. Negi nyithi university. To nochulo gi pesa. Mano en nyathi mana wuoyo go ni achiel kuom nyithindo manene telo ka chulo gi pesa. To kod pesa mane miyo nyithindo gi ne en 500. Mondo mi gidonj gi kethgi. Mondo gidonj gi kethgi. To penye to 500 oromo miyo ng'ato mondo ket ngimane e kinde odhi oket ngimane kakoro ng'ire gi bunde. To noka ni engineer ikia. University sama wantie ni. Nyithindo mang'eny konwang'o siling 50. 15 omadho go chai gi mandas, mano breakfast. To 30 kama ng'iewo go lunch, to 5 oketo go airtime. Mateni sama ng'ato miye 500 to neno chiemo mar ndalo 10. Mano is the truth, Trevor. University kama wantiere ne masani upogore gi university mane wan go. Ng'eni ndalo mane wan university higni 30 mokalo. Idonjo imi nyaka onget mi umrigo. Imi nyaka toilet paper. Blue band ne ochopo ga seche moko makoro chai matungi ni mwalwoko go lwetwa. Gima nuluongo ni boom. Miluongo ni boom. Chieng' tich ang'wen gi tich ariyo wan gi gweno gi chapati iluongo ni dialogue. Machieng' no ng'ato nyalo chako CCU1, CCU2, kitchen 1, kitchen 1 down, kitchen 1 up mochop nyaka e box. Molo jok mane timo exercise ka wan kama. Adiera mantie ni ng'ama especially ng'ama kech kayo wuondo yot. To nikech koro gimidak ne en na gimi nyalo yudo sano. And my shida mwange Kenya ka sama wuoyo go kodini. Oksani koro jidhie migago modhiambo. Ei Kenjwa ka. Nitie jomoko masani kodhi ot to gima mone chiemo en chiemo mopangi too much magolo chuny ang'ono e chiemo no. To sama en owe chiemo nikech oketne chiemo mang'eny mohinge. Nitie ot masani ji koro betie e dho mach. Kakata mana strungi ma nyathi nyalo madhe iye kapok odhi nindo timbre nade. Ndalo moko nadhi South Africa. Not South Africa, Tanzania. To gazeti miluongo ni East African nogolo jok miluongo ni dollar millionaires. Nadhie noluonga kuro nadhi kaka mbunge 209. Iwinjo. Koro giwinjo ni achiel kuom mbunge mobiro gi en engineer. To conference romo mar engineer Matanganyika bende dhi timre nade dhi nyime. Koro gikoni wawinje mondo nyiswa kaka itimo engineering. To usually piny wing'eni chalo kaka mamani. Ka ine piny ma oko kiaji piny. Tasomo gazeti mar East Africa mawacho di dollar millionaires mani Kenya ng'eny moloyo dollar millionaires mani Uganda, Tanganyika, Rwanda gi Burundi koriw. Kora koni abende
anwango gima gogo kora to nikech anwango gima ber motimango mowuok thurwa ni waingo go jogo kora kodi kapok awuoyo amor kabisa mondo anyisu na wuok Kenya kama nigi dola millionaires mang'eny molo dola millionaires ma East Africa ma Tanganyika, Rwanda, Burundi, Uganda koriu to jo Tanganyika bing'eno kiega jo Kenya go gi piny to koni injini iwacho maber kabisa tadwa na nyisi ni ndio ng'amume mogik ni Kenya to ng'amudhier mogik East Africa be ni Kenya bende ni Kenya. Kenya gi Kisungu is one of the most unequal counties in the world in Africa ka piny ma unequal moingo Kenya en South Africa kende tineno kata mna koko parie South Africa mane Mandela oweyo higa 1994 gi South Africa masani to koro gini inyalo los nang'o engineer nikech wuoro miwacho no to nitiere wuoro nitiere kidienje ariyo kuom jo siasa madwaro kom to gi jogo midwaro ombulu irgi jo midwaro ombulu irgi bende nigi wuoro nikech jomoko penjo ni to koro ka koro idhi to gonya bende ni iye ka in ka isebedo ga jasiasa higni mang'eny ang'ono mamiyo jo siasa tiyo gi pesa mang'eny ahinya tang'o minyalo chungi mondo mi siasa ochak bedo siasa maler maradieri nakibiro irgi mingiso gini ananya kwar buoko cha pesa kan kama cha pesa nikech aonge gi pesa to giwinji ing'eni siasa mathurwa ka achiel kuom gik maketho of course jo piny bende ok nyalo wacho gi Kisungu ni gin blameless nikech samoro in ibiro ga agenda ni ma truly inyalo kata mna dhi kamoro minyisi ni gweng'u ka nyathi ng'ane dhi school because of me to kono wayo samo ng'ato chung ko to koni Trevor tiek mna kodwa chuth magoro wacha mato wacha wambe ne kwa kodwa chuth gima nyakwa tim en ni adiera mantie Trevor en ni jo mang'eny ok ong'e kata gimomiyo gigo kura abiro miyi kuom ranyisi kuom higni 30 mokalo asebedo gi bursary program makonyogo nyithindo mok nyal atime higa ka higa tarik 11 dwe mar 12 mokalo despite the fact ni ok abedo governor ma Siaya nakoni oyo program ni nyaka dhi nyime kora choko nyithindo moro kamoro ni Kabwa sub location omiyo about nyithindo 300 through support mag friends kiny ka pinyiru to mama moro biro na dala en mama mang'eyo nikech asepuonjo nyithindi 3 moko na puonjo kan Mjumbe moko benda puonjo kan ka koro asebedo Mjumbe to kona ni wuoda semba winjo kila die radio Ramogi ni chiwo ni konyo nyithindi jok ma onge nyalo to joma ni ok ogoni kura ka wan kama be nyalo miyo tafeji to ne ok igoda kura nikech ang'o an achung' gi Azimio party ma UDM ni ne ok agoni kura nikech nowachna ni kagoni kura to jakom ok dhi bedo president eno ng'isi adieri ma eno to ging'eno nyisa kaka nowachne I mean ok anyal blame ni an okwera an ang'eyi kendo aheri kendo isekonyo na nyithindo to nowachna ni kagoni kura to jakom ok dhi bedo president to penye to koro ne ok igona kura noyudo to ka ni oyombo ga pile tikwale ga kata Ruto be nyokwale kuro to penye to gamane gode kura mar gamane iseromo go pok aromo kode to bende akiaye to darom kode nade jo madongo kama tene gumbo koro ng'ama thi to kendo ng'eyo ni to nyalo romo kodi ok no nyalo romo kodi biro wawuoyo kode you see ineno Trevor ng'at ma kamano ka iwango itimo makosa nikech ok ong'eyo kata muma wacho ni by people suffer for lack of knowledge gimonego watim especially kaka oganda maluo civic education nikech year in year out and I believe kenda wuoyo kaka jaluo ni e piny luo sani ka jotend luo moyier obet piny mowacho ni onge nyathi jaluo kata chiel magombo somo manobedi e dhot ni ok somo it is possible abo nyisi gimomiyo Siaya County kuma ncha dware governor war gi nyithindo ma just under 1,500 madhi school fees ok chule primary fees ichako chule secondary war nyithindo 100,000 colleges war nyithindo 10,000 universities mano Siaya County as a whole according to statistics ma Kenya National Bureau of Statistics ma 2019 war nyithindo 100,000 secondary 10,000
colleges galuf apar universities mano mateni 120 kuom nyithindo gi kinyo gi poverty levels masiaya ma ok nyal chulo fees chuth sikit ma ok nyal gin 60%, mano mateni around 70,000. Samo wuoyo kodini CDF, the constituency ma smallest mogik sia en Ugunja. CDF madhi Ugunja en 150 million. To 150 million no, chik mar CDF wacho ni 40% nyaka dhi e basari. Mateni kikawo Ugunja no, iketo 40% mar 150, mano 60 million. Kiwacho ni iketo gi rate mar Ugunja no te. 60 Ugunja, 60 Ugenya, 60 Alego, 60 Bondo, 60 Game, 60 Rarieda. Mano 360 million. All the governors, and mano gima replicate itself the whole of Luoland. Governors ma Nyanza te, kapok iketo on source revenue, mano wango mathin mugi ket billion aboro. So roughly, inyalo wacho ni governors magwa Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, knowing about 40 billion every year. What would be so wrong? Kikao 1 billion in each of the counties. Economy more the education. Mano is only 10% by the way. Ere makosa kikao 10% mag revenues ni puonjo go nyithindo. Is there a problem? And I can tell you nikiketo 1 billion Siaya, iketo 1 billion, and it is doable. Kwale, my county is much poorer than Siaya Kumae. Nyocho keto 800 million ni puonjo go nyithindo. Angwa mono getimo ke priorities upside down. Wakwasi waketo priority marwa. To me an kaka gumbo. En priority ko so pesa emo kubiye wa. No. Kech giwacho ni kata gwacho ni pesa biro to kochul. Ineno. Kata jo county go kochul. Pesa biro moleo Trevor. Am yet poka winjo governor ma wacho ni allocation marwa ma 2022-2023 pod ma odong. It can delay, yes, but obiro. And I can tell you, asebedo bunge. Onge governor kata peso delay manyalo ndiko because I used to do it. Ne wan kane wandalo man wan Rarieda no kedo nyithindo temu luonge national school wa mi full bursary. To pesa ne leoga, yes. To gimano watimo akaw barua tandiko ne alliance ni the following students obedo sponsored gi CDF. Pod wan gi delay. Miwa up to a maximum of 2 months we will remit them. Which principal we refuse? It's not possible. So priorities magwa are upside down. And I'm not here to blame our governors or anything. I'm only saying nigigi kwaketo the right priorities. It can be done. To gigi miwacho gi ng'eny jogo ndiko gi nyaka manifesto. Kendo seche magine campaign tingisi kaka de teme. Tang'amo ni teme. Ndalo mane wane bunge niko nitie two things matimre parliament. Mori luongo ni exhibition, mori luongo ni teach. Most manifestos ma Kenya ka gin exhibition. En mana ranyisi mitango ne jopiny. Exhibition. Nyochi winjo kanene chairman mar ODM bedo interviewed. No wacho na kani ipenje ni wuok e ODM. Kore dhie Kenya Kwanza. To koni the manifestos are just semantics. Otherwise one are the same. Chalre achala. En mana dhoke malokore matin. So getting back to gimomi owanka. Kenya is a very rich country. And ang'eyo ni ng'amo sesomo. Kisomo book moro manondik gi first prime minister ma Singapore. Iluongo ni Lee Kuan Yew. Iluongo ni From Third World to First World. Ibro nwango kane ne Singapore chakre 1965. Prime minister gi mokwongo kuonde manobire manyo kony ne Africa ka. Iwinja maber. But ingeni sani Trevor dango kabina kwai ka pacha wachi na dhi maber boloya koso. Ingeni mwana chopu na kwai. I say it may be true. Yeah. Lakini of course kada sani ka kerwako suit baja ber. Tani gi vest na mi go lago ka muka tene na diambo. Adiambe jawa da by the way. Angeno chiko itio winjo. Inyalo oro ne moska ngochi. An ngama da kolo nyaka confirm. Adiambo ki winja kato chikiti ani radio TV ramo. Koro kikagi ikel weche mang'eny. Musibra bobe na nyiso na biro ka. Biro bura won nyangaga. Okay. Ya game jakale ngama ngona inya. Yomi nyaka mose ubura ngama onge gimodwaro. Kata na weekends ariyo mokalo. No kawo siling 100,000 momiyo nyithindo 4 madhi university. Okay. To onge gimodwaro. Okay. Onge gimodwaro. Ngabeto ber. Di luongo na man ganene. Akumo jako
Ojwang Obudo Jaturi mane kona man who is good is It's good good how. how. Korivinjo, going back to the subject. Yeah. The truth is, I was talking about story ma Singapore. Ere kaka Singapore no work from piny makwecho to piny mikwayo. Leadership. Leadership. Unless and until wana yie kaka jok madwaro. Ni kasamo oketi ni mondi tell. Oken thuolo mar. Yes, of course. Iwacho ni kamiti ye. Temanyaki konyrie. But my experience kaka jatelo shows ni you don't have to steal to benefit from position mari. It's very simple. Ing'eyo ga jomoko miluongo ni jok marege pong, miluongo ni rego ni mongi. Do you know ni ng'ama rege pong can actually godhiambo nyalo dhi gi cham de pariyo to onge dhako mokwalo. Do you know? Nikech sa morego donge buru donka. Koso buru ok dong. Donge korego kata mna korego de mama ni moro mapenjo ni min kasai. Ineno kama ukiber. To kodi amoka di ber. Awoge dhi. Buru gi be min kasai dhigo. Moko dhi kao. Donge wang min kasai osedhi. Oseng'iyo, osetieko boloro dhot. Koro jo obuche gi. Ang mama mono kwal ne kwal. Kamora mora ma ng'ato tiye. Nitie buru madong piny ka. To me, buruno is more than enough. You don't have to steal. Ni mondo eka mondo kori bedi. There is too much theft. Nitie kuma excessive Kenyaka. And it is all levels. Yeah. All levels. All levels. Obed county assembly, obed national, even within the executive. It's just too much. Gini kineno tipani ni keche mamiyo jo yiero nyaka joma ging'eyo ni magi to joma undu, joma jokuoge to giyiero. The biggest osiepa eni jogi ok ong'eyo. Ya wacho ami example mar mamacha. Wadwaro civic education. Nikech ochopo kama jang mago kura nyaka understand ni kurigo godiochieng' adi. Achiel. To bang' odiochieng' achiel obed ng'ama ber obed ng'ama rach ibiro bedo kode kuom higni adi. Abich. Higni abich roughly and almost ndalo 2,000. Mistake mitimo gi ndalo achiel dwa ketie jela kuom ndalo 2,000. Kata mana wan sani part of the reason momiyo noko yerwa ni unu jokocha despite the fact ni bende iliekri ni jazz mio. Sani the same people nyocha neno, I'm sure you saw it. Nyocha neno achiel kuom ndalo moko na dhi campaign Ugenya. Ka campaign Ugenya siepna mana dhi campaign dalane to ng'ato oro den in kawuono wanegi. Ere kaka inyalo kelo jasembo nika. Ng'ama no oro ni message ni dwa nege no ema nyondiko barua ma 20 pages ko complain go ne governor Masani Masiaya. Ni kata mana Ugenjwa ka isebire deriyo nyaka ne yieri. So really we need civic education. To nikech the truth of the matter is, and you know, ingeni gigi kinyiso jopiny, they don't understand. Kata jatelo bedo mana maber nadi. A time has to come manyako. And usually, dhano bedo remembered gigi motimo ne jo dhano wadgi. Dhano bedo remembered gigi motimo ne dhano wadgi, not gigi motimo ne nuwuon. In fact, sani, awinyo no lap dhogi ndong. Dhiye dala ku. Tilor dhodi, ibiro koni ng'ama jawuoro, to wamiyo kura. But kidi chiro magwengu iluongo nago. Njogo market. Kidi njogo tikodo oyo. Ukodo oyo. An bende alendo mnaka ng'ama wiye rach malendo gi tung. Lakini na wuoyo gosiepna moko kaka gumbo gini. Omiya siling 5,000 an gi siling 50,000 ka. Akonyie go nyithi jogweng'wa mok nyal ok skul ibiro yaw dwe manyien rum dweni. Mondo giyud ka gidhi school. Okay. Wadog chien osiepna. Mondo you understand. I mean, look at somebody. Ng'ato kakan. Sami kwalo jopiny ikoso ne Nyasaye. Why? Awuok at school munu kano tunga higa 84. Katimo uto utendo na okotimo haya. Wanu watimo haya. Achwado gi tienda minyaka chopo kamoro no papo. Ka Nyasaye okonyi mibedo engineer mibedo nyaka mbunge. Sami kwalo jok manomigi. Donge ikelo kuong koa kuom Nyasaye. Okoa kuom dhano wadu. So, ananyalo kwayo jopinywa. It's going to be difficult. The truth of the matter, any siasa makanya kasani is very expensive. Gijo moko bencha dwaro kata kombe mag bedo MP kaka to kweno tiyo ga 150 million dwaro kom mar MP. To pesa no beduogo. Koso koro mano odonjo kong'eni odhi kwano. An kaka ng'iye Trevor, kidonje siasa, in my view, kikidonje ni dhi recover pesa benyi tiyogo.
pesa ni recover through gima luongo ni social capital. For example, kadonjo Rarieda in 2008, and I go erokamano ne MP Beneni Kenya before me, Rafael Tuju. They want to be 21 kilometers of tarmac. Ka walk, I mean, by the time I take one time, and I think ni mane momio Rarieda nene otimo na gima ne poge timo ne ngato. Ngeni karwa ne okriere ga ngato dere. Iye didi chel se walk. Ka walk, by the time wadok 2013 one 92 kilometers mag tarmac. Moko kuom gi unfortunately sa no kethre, ok nyal mtokni ok nyaringe. So to me, whatever amount of money manatiogo, I don't think it was enough to build an extra 70 plus something kilometers of tarmac. I do kawan gi secondary schools a parga berio, awayo kagen 49. So to me, mage gik ma aparoni, you know, inyalo wacho, mano is legacy. Any legacy. But kidhi kucho, ni every, you know, it's even the meaning. Ingama mbunge. Yoro siling 1,800 ne japuonj no dhi ogere go school. To kinyi chak yoro ng'at ni ng'eni jachelo dwaro 80 kinyo dhi garambe. I mean, nyakibed ng'ama nigi sunga chunye. Nani ketho. Yes, idongi ketho. To koro king'iyo sirikal sani mantiere ni. En sirikal aina mane? En sirikal barua bar kose en sirikal? Ineno Trevor. Kata en barua bar. To ute joma noluongo na ndhoke nikech nudhe kocha. What, of course. Koro sani no, watu waber nikech koro de wanyiso giga. Sani koro ber. Inedo Trevor. Ne wakonde yao. Nung'eyo chieng' mawuok e mioyo. Chieng' mawuok e mioyo. Chieng' ma koro wuok sani en mar William Ruto. Waoe uru. Gini maber 100% biong. Nikech kata mwaloka. Begumbo gini yuak ni ne giombo to magi. I mean, Omaya is everywhere. So, kaka jopiny kabe yuak, it's all the same really. But there are so many dynamics. Actually, ni yiero ok nyal bedo perfect nikech politicians are not perfect. So with all that, sami donje contest, kata inosiep na kidwaro, ngeni you are going into an imperfect contest. Masa moro, unfortunate as it is, the end justifies the means. And no, kato yobi mnage kura chele, especially magwa makocha, obro chamo 5 years. So for me, it's a good thing. Gimomi an a good thing. And by the way, Angini, nachako wacho kapo danie bunge. I can't remember which two, either John Buddy or John Pesa. One of the MPs who are bitterly opposed to Gimilu when we winner takes it all. Winner takes it all, Trevor, katiye katidage. Kama president woke, there's a difference. One me example. Samoa we kodini. Kiambu County osegolo 2 presidents. Jomo Kenyatta, the first president, Uhuru Kenyatta, the 4th. Kidhi Kiambu County sama we kodini. Ndara maglam ma Kiambu County. Kiambu County, one county. Ohingo lam te Manisia County, kiriwo Kisumu County, kiriwo Homa Bay County, kiriwo Migori County. County achielo riweko county sedi ang'wen. Kidhie wach mar stima, kenda mor ni jasiaya momi stima. Siasa ni kidhie, udi manigi stima, total households masiaya gina about 250,000. Households manigi stima masiasa ni gina only 20%. Matende ni kikao udi 100 siaya, to prario kende manigango gistima. Kibiro Kiambu, households manigi stima gina 92%. Matende kikao udi 100 Kiambu, udi procheko nigi stima. It is even worse, kibire wach mar pi. Kibire wach mar pi, udi manigi freji makiyao to golo pi siaya gin 2%. In fact, 1.7. Matende ni kikao udi 100 siaya, to udi minyalo yao, mapi wuogi ot, makidonje ot, pi ni ot, inyalo dhie konyruok e ot, gin 2%. Matende ni kikao udi 100, to udari okende manigi pi. Kibiro Kiambuka, udi manigi pi e Kiambuka gin 35%. Matende kikao udi 100 Kiambu, udi 35 nigi pi odgi. Emomiyo osiepna. It is. But you see, onge ng'ama ok dwa chiemo e Kenya ka. Onge ng'ama ok dwa pi modho. Onge ng'ama ok dwa stima. Onge ng'ama ok dwa ndara. Onge ng'ama ka tuo to ok dwa dhi hospital. Gigi ji dwaro gite. So mondo kuobedie Kenya. Kenya en piny ma barwa bar, whatever you call it. Kati wacho ne broad based,
kati wache handshake, kati wache corporation, kati wache nusu mukati. Kenya en wabar country, I'm sorry. Nyakwapoge. Okay. And now wacho kani parliament. For example, it is wrong and we can't say it is right. Look at Raila Odinga, for example. Every election, en gidhano karibu million na biriyo moketo geno gi kuome. Kara ilo nuango, to gibe ginge ni gitimango. To magi joge ma chakre 2013, 2017, 20 otokode million na biriyo. Kaiti dwa wacho ne ngani gi joge million na biriyo gidi bango kura. Jogi gi ne waseyombo gi kori go kori ne waseyombo. Even it's wrong. So it is nyakobed gi formula ma accommodating amok koyodo at a certain level. Okay. And by the way, it is not just in national level. This thing yakabed cascaded to the counties. And I'll tell you why. Right now, kancha de dala. Anwango nyithindo mokangwen manomi teacher county Masiaya. Omegi appointment letter koro gidhi gi milungo deployment. Kage dia deployment. Min nyathini no campaign ne gombo. I mean, is that how we want to go? Igole because didn't mean you have a right. Mondo campaign ne gombo. So kakwadwa kete malo ni. Nyakobi nyake county. Mondo watch marini winner takes it all cannot work in the county, cannot work in the country. Okay, low tension. Everybody do no bedi gikwe. Bwana wangi kiluonga to mia time madhara. Tokala unaka fargen. Wangi kiluonga to luonga wachano wajua. Lakini erokamano. Honorable Engineer Nicholas Gumbo manager od bura barari da machon gi governor Masia. By the idhi chai kichungendo. Mate mana ikata pod wateri mos support we sani aneno ka wecho kricho kodwa nikech komanyo tianyo iluongo ni monde Ruto ni ame ji oduogi no you never go room in politics. A rumor is not confirmed until it is denied. No. Okawacho ni confirmed until it is denied. Awacho ni pod wapimo piny. Okadina. Erokamano engineer. Pod wapimo lakini katieko gima duong ni kuobedie piny. And nyakwago erokamano ne jatendwa. Nikech Raila remains jatendwa. Kata mana wan jok manyocho chung the other parties. It's our right, by the way. And man fight for multi-party. So jok ma wan mo decide nigi dwa exercise their politics outside the dominant party. We should be accommodated because that is what we fought for. Erokamano engineer. Sama wango koro wanere kendo sadi. Thank you so much. Wang nikilunga kasa olungo bad mondo wachando weche bwana. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3